Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyango ni jotije maromo 549 e sirkal mamalo nigi oboke mag somo mabandia. Migawo mar somo gikone to lando golo siling bilion 22 michwalo ne skunde mag piny owacho ma pacho ka. Piny owacho olando kawo ting' mar riko ji 6 manche nowito ngimagi e masira mar mach Mathare. Machiegni weche manyien maka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Piny owacho kokalo e migawo mar somo ogolo omenda maromo bilion 22 ne skunde ne somo e tam mar 2. Omenda gi dhi pogi bilion 1.3 ne somo manono e skunde ma primar, bilion 8.9 ne somo manono e junior secondar ma jopuonjre dhiye to dok pacho, kaeto milion 118 opogi ne somo moyiedhi ma jogo manigi ng'ol e junior secondary midhiye tidok pacho, kod bilion 11 ne skunde mag secondary e somo manono. Magi biro e sama thoth sikunde nyocha ne ywak ani chenro magi orochore kaluwore gi deko sirkal chwalo omenda go ne skunde motelo ne yepo ne tamni. Migawo mar somo kokalo kuom jatend migawo Julius Ogamba okwayo jotend sikunde mondo otim makare gomenda go. Ndalo 2 tok mach manomiyo ji 6 owito ngimagi e gwenge ma Mathare boma ma Nairobi, jatend migawo mar jotije sirkal Geoffrey Ruku nolimo gwengego mar chung' gi jogo manoyudo hinyruok kod wede jogo manowito ngimagi. Ruku osingo ni piny owacho tiyo kanyakla kod kaunti ma Nairobi mar keto okenge manyalo geng'o masira makamano. Korka kore jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch opwoyo okang' mar piny owacho mar kawo ting' mar iko jogo manowito ngimagi kod chulo omenda mar thieth ne jogo manoyudo hinyruok. Tumemwombea, tuna mkono alafu igizo huko ndani, ataishika tuna mkono. Rais wa Jamhuri ya Kenya amesema na amenituma kwenu ni kwamba all the bills, hospital bills, sawari ambao wako hospitali, yeye na serikali yake ya Kenya atashughulikia hizo bills zote. Ile ingine ambayo pia rais wa jamhuri ameniambia nifike niwaelezee ni kwamba ako na usuni na atahakikisha the national government and the county government of Nairobi are working together so that we can reduce the number of disasters as the one which occurred the previous day. Tagone waziri erokamano because temagone simo okao time mare osekelo chiemo lori mzima uneno komiyo joma inyoreka. Ongiso wani rais biro chungne bodies manitiere gi kaka biro dhi dala kaka biro igi ketnegi wang bodies 6 beyond recognition. Ogolo pesa mar mortuary charges, ogolo mar hospital charges, ogolo pesa mibiro tim godo reconstructions mabati gi gik mamoko. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC chano mandhi okwan omenda maromo milion 430 kowuok kuom jotije piny owacho mawachore ni notiyo gobok mabandia e yudo tije. Kaluwore gi EACC nitiere oboke moko mabandia mag somo makwan gi romo 549 mosefwenyore, kendo omenda magichano ndhiyo en osara ma jotijego oseyudo chakre ne ndikgi e tije. The Commission received and has taken up for investigations a total of 549 reports of forgery of academic and professional certificates. Out of this, 134 investigation files have been completed, with 85 files being forwarded to the Director of Public Prosecutions. And 33 are pending in court currently as we sit here. 20 cases have been concluded in court, resulting in 13 convictions and 7 acquittals. Apart from the prosecutions or administrative action taken against the suspects by the entities, the Commission has also prioritized the recovery of salary of any other benefit derived on the basis of employment
acquired through fake certificates. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo koro dwaro ni jood bura mondo med jiwo chike matayo kaka itiyo kod gige lony manyasani ahinya to yor mbui e yor neno ni ogeng' weche mag athuwe kod mago manyalo nyayo tulo. Omolo wacho ni en adiera ni piny Kenya osego okang' malach weche mag tudruok e yo manyasani, kata kamano nitiere jomoko matiyo kod lony ma kamago e rocho ratich jomamoko, komedo ni od bura kata jood bura ema ni kod nyalo mar rido chike ma kamago. Omolo ne loso e boma ma Kisumo kama noyawe ayanga romo mar jood bura mawuok dhowadh nam chumbi mong'ere kaka Coast Parliamentary Group manotelnegi kod jaod bura ma Wundanyi Danson Mwashako, ma bende ne oyango ni gidhi medo tiyo machiegni kod piny owacho mar yudo ber ne jopiny. Who, for lack of a better word, are not using that space positively. And we need to relook at some of the laws so that then we are able to strengthen, and also looking at what is happening in other jurisdictions so that we are able to control hate speech and crime. So that is one of the issues that I spoke to, and it's only parliamentarians who have the responsibility to make laws. We know of cyberbullying. There's a lot of things that are happening. Most of it very positive, but then there are also negative elements which we still must be able to deal with, even as we benefit from advancement in technology. Duol marango tudruok kod kanyakla mar oganda jo Kenya kokale rito chia mar oganda NCIC ochiwo ote ne jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mondo ochopie mbelene kendo mondo dadhoge kotudore gi weche mande nowacho wi tulo manomuoch tok yiero ma higa 2007. NCIC oyango ni weche makamago chiego adhonde mosekalo kendo gisiemo jotelo mag siasa ma giwacho ni dhogi hinyo pusore kendo wacho weche manyayo nok mar arita. Kolose apisgi e kinde twak mare kod jofwambo, Reverend Dr. Samuel Kobia owacho ni gie sani ginono buche 28 mamoko kuomgi oting'o weche manyaya kwede kod athuwe. We are currently investigating 28 active cases that contravene the National Cohesion and Integration Act number 12 of 2008. Now, these cases that we are investigating include 15 instances of ethnic contempt, 4 cases of hate speech, 2 cases of ethnic discrimination, and 7 cases involving both hate speech and ethnic discrimination. We have summoned Rigathi Gachagua on other matters because, as you might remember, some weeks back, we also censured him publicly because of some utterances that he made. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it. Piny owacho kokale agucho omenda mar NGCDF ma Ugunja biro tiyo gi maromo siling milion 5 mar gero dag tudruok e lony manyasani e sub-county no. Jakom CDF maluorano Bernard Omolo owacho ni maeri gidhi timo kaluwore kod lai ma migao mar tudruok pacho ka oketo mar bedo kod dag tudruok e ward ka ward. Kamano bende omendano dhi neno ni masinde duto madwarore kuondego oketi kendo dhi konyo rowere gwengego yudo lony makonyogi e chenro mag tije. Nomedo ni giketo omenda maromo milion 3 mar jiwo lony mar rowere kokale chwalo negi tiegruok. We are going to construct a digital hub in Ugunja ward. The digital hub, once completed and equipped, will create employment for the youth on online jobs. In our physical planning, we are going to have subsequent digital hubs in the other 2 wards. That is Sidindi ward and Sugumbe wards. Our first bursary disbursement for secondary schools and special schools was released on 27 April 2025.
and the total amount disbursed was about 27 million. For colleges that we are releasing today, in this financial year, there are 1,742 applicants. Total amount we are disbursing today is 13,269,000.